jogo mang'eny kaluwore kaka ne wae yiero kendo mano doho nowacho maler ahinya kane gitimo ruling nyoro. Kamano gini kadipo nochung' kaka entieni odiochieng' ma kawuono igolo ng'eto enda penji ni wuon speaker Moses Wetangula dhi chung' kama chal nade kawuono kochiwo ng'eto ewi jogo mag kweth mathoth kod kweth manok kane rango kaka ne od bura chalo odiochieng' manyoro. Ing'enyi samoro wang'iyo psychology mokwongo wagombo ni mondo otime gimoro miluongo ni Solomonic ruling kaka kaparo diere moro notimo kata otime ruling moro machieng' moro iparego iluonge ga ni nyinge moro iluongo ni Papo Aroma. Mondo ji opare ni Papo Aroma ni nomiyowa ruling ma jopiny dwaro. Ne wadhirore kodgi ahinya kuom wachno nyoro, to gima nochicha kane Ruth nyoro nowuoyo mokore ni ing'eni wang'eyi ni in kaka koro wadhi ni to ibro mana rule against us. To naneno ka iyo wang' kabisa. Manyiso ni mae gima nie pache, lakini warite nikech nyoro ne watamo business committee mane okosom jogo mapango kaka ji dhi wuoyo sani od bura. Kapok ochak od bura nyaka yier jo business committee. Manyocha wan gocha norumo nikech ka gik meditam kwa gike 2.5 years to wachak waloko kendo committees mag parliament. To committee michako go en mar house business nikech gin magi kila waluongo inyala agenda or motions mwatimo pile pile ot. Koro mane mokwongo mane waketho manyoro ne okosom nying jogo mane business committee. Kawuono bende waneno kosendiko ni saa 8:30 ema gidwarowa mondo wadhi wayier jogo. To wadhi rito ni to ruling ni be udhi bedo korwa maka ok en korwa to apani weche kendo dhi wuoka kaka nuneno nyoro ja. Mane geno maungo ni onge lokruok moro amora gi gima nowacho kinde mokalo. Wan mane geno ma wan go ni onge lokruok moro amora to wakwayo ni speaker marwa odhi oparre ahinya ni to jo Kenya dwaro ang'o to jo bunge bende dwaro ang'o. Omiyo mokwongo no winjo kata gidi kiko bede no kuwinjo wawuoye e parliament. Kato bedo ni nitiere different arms, yani wan gi legislature, executive to gi judiciary. Kato bedo ni wapogore kamano. Wan waloso chike to jo judiciary ka interpret chike. To ka gise interpret chike magichiwo ruling, owinjo bed ni wan kaka jo od bura waluwore gi chike kaka ruling notimore. To nyoro nwaneno kakoro speaker wacho ni onge kaka jodoho nyalo chiko parliament. Ni koro en emanyaka onyis members ni to ruling ni kawase wuoye koka en kendo odwa keto ruling mare. Koro en bende oneno ni judgment manotime court ka odiro oko. En kiko chako process mare nikech emomiyo nomiyo members of parliament ni ng'ato nyaka wuo dakika 2-3 Koro aneno ni ma ok en chik maber nikech no winjo be ni wadhi gima doho wacho e court. Kamano. Kapo